Kenya dwani opposition ma pok ne udwaro yudi mano Kalonzo Musyoka owacho ni gin kacha gi Eugene Wamalwa gin kacha gi Jeremiah Kioni Martha Karua chali noringo wuok oko e Azimio ndalo moko kane okiro lwete ni ODM nodonjo e sirikal. Kalonzo Musyoka kaka en wuon jomoko ne wacho ni Kalonzo manunjo bed ni ne kwalo ng'wech bang' Raila nyo wacho ni chiwo joge moko mondo dhi okony jatend piny kik piny bed gi tungni mang'eny. En mano winjo bed noringo Nyanza mokwongo mondo nikech en manyo en gi Raila nyaka chien e yiero manyo kalo. To deko Kalonzo Musyoka chung kanye e siasa mar piny Kenya e kinde makoro piny chal kamane. Kalonzo Musyoka ong'a maber. Embe oteme. Wan joluo wasetimo opposition higni mang'eny to wasekonyo Kenya. Embe kaka jakom koro wuok to dhi e UC to walemo ne jakom mondo yude. Kalonzo be odhi mbele. Otim na mage. Owacho ni ne modhi bedo president 2027 ka yiero gi Azimio. Dongo mano right mare. Embe oyiene ni owach ni an Kalonzo ambe aromo amba chung. No problem. Okay. Wan kaka joluo to wapango wechewa. Kaka nisenene. Wapango marwa. Nyocha jakom nobedo gi Kalonzo. Mano adwa nyiso uka. William nomiyo jakom ministries abiriyo. Ma jakom obedo gi jogo piny mowacho ni broad based ni. Ninyo ni broad based. To William wacho ni wan konya uru mondo wa stabilize gini kik kethre. Dongo jogo notamre. Ma Eugene wacho ni I am not boarding. Kalonzo Musyoka wacho ni en gi Gen Zs. Koro bas. Wambe wala mone maber, ong'a maber, Nyasaye urite, oteme be. Wanto wapango wechewa. Nigi mang'eyo kuom